mage, both mage, rode mage, ma adiri nyalo ruchore godo, nikech kawang'iyo gima Charles owacho, wacho ni IG rely kata oketo wachne e report moyudo, mabende wach ni luwo chenro duto moketi mag obila kuwuok e tesend obila koidho kamano nyaka chop apisi maduong'. Lapses ne kanye? Ne ng'ama wuoyi. Yes. Emasanated on communication ma Kenya. Mangeche ne monego regulate kata jogi gima dhi public. Gima Owino wacho kae is the correct procedure, but mano kigi mane Kanja temo. Kanja went to Central himself. He was not speaking from his office. Kanja not the Central in the scene of crime. Emano wuoyi. And that's why his message was taken wrongly. No okaw message ni marach. Iyo mano chiwe go nikech no wuoyi in the scene of crime. Iwinya. Nebe no wuoyi from his office. To mano gima Charles wacho was correct. No wuoyi on reference marubi. But work about the Central. Kama gini otemore. Bo no wuoyi from kama gini otemore. Mameche mano wacho ne gin weche manyaka beno o verify. Kada kano wogo obi kone. To no the police station bo verify. Kodo no wuoyi from information mongeyo monwango. And for that reason, gima Charles wacho is the correct monego tim. But mano kegi motim. Nike kirango misinformation gine magi boy lap. Koro onge gimono politicians manye wuoyo kanye wuoyo from authority margi ma parliament. You manye wuoyo from senate nye wuoyo from authority margi ma senate. Gine leaders ma the country. Police wone manye obero mixed up by themselves. Gine manye gi kierki game, gine magi misinform Kenyans. Nike sa nikirango kata na CCTV footage mo Kenyatta. Nyiso no ngano no ki station cause mo Magadi. Yes. Ngano no ki station cause of for. Nike ta giwegi kidhi ngama tuo. Okinyal rito nyaka daka matin koro pod kinde bodho kendo koro sim. Nike ta kiranga ka investigation no work. Ngama no go sim chada ko be investigated. En kanye in this thing. Koro the truth of the matter is manyakwa yere. Yes. Any IG gima Charles wacho ka IG ne wuoyo from his office today onge ngama nyalo kawerach. But IG okaw time ne bo one of the Central go officers mage. And odhi kanyo kong'eyo very well ne once the round ni something is happening with the department mare gujo mane rank mamalo. My own can also the catcher. Charles ngama jadieri should be able to say ne jo IG manone okaw that investigation go joge. That is the correct position. From there, nene onyalo lingra okaw evidence magikta for 3 hours. Kichumune kanyo kende was hope manager Kenya nogo. Kosucho poto wachona, abro duoku kaso ng'eyo gimodhi nyime. You would have not relied on OB. Nedo tumo uone rango gima notere kanyo. Right. Ero kamanya. Dr. Mark matunganya odhiambo makawuono nitiere